Just stop. Sani bidang oye gon wa chonge pe. Obure. Babua. Wora. Ai, chola kwara gaga chongi babua. Lemuru mondo ode. Omera, inyalo timo gino koso kinyalo. Atimo. Mia pala no. Kawin. Awora. Ineno ka ne bolsa dala. Nyaka josika te obiro. Gibiro ni mondo akonygi. Nyingu wuoro. Chuny matakatifu. Sogino. Madware matimre nade? Ema yudo. To kinyira nui. Koro bwana ne? Adwa ni dhi kodi arusno. Iwinjo? Awinjo. Ichaki kawo wuoyi moro mane lando cha. Ichaki kawo kijana moro mana winjo nogoyo mo dhi otho mana gine de. Mogo mufuyo mulo kalo tok mitoka kocha mo dhi otho cha. Kijana cha nokuwa koso pod entie. Kijana cha nong'ol. Oh, mano kikika. Aha. Kano ng'ol. Koso rawera mane dwaro mo koda ne. Rawera mane owacho ni dhawo kode mane dwa dhawo kode cha. Kijana chigi ndu nego. Siwa nyigi. Wach no we wiya. Ani luonga ni Adila Mayo. Oye. Adila Mayo mi wacho ni luongi ne. Ene chak mi madho koso bedo nang'o? Mane nying mana yiero ka adonje tich bonsa. To jok mano tho mane wacho ni mano winjo ni une joma nonego Western. In kedi ni mane tony koso nutony ji mang'eny. Ane mana tony kanyo nanego ji apar koni kendo 10 koni. Kodi winjo. Gimomiyo luongi ka. Nitiere arus moro. Ma winjo ni nitiere ng'ama dwano otim arus gi nyako maseyiero. Mondo atimra nade? Adag godo e odani. Okweyie. Kodi winjo. Un kod jaduong' gweng'. Ino jaduong' gweng'. Anene. Un ji adi? An. Ji ariyo. Uchako med jomoko be. Ubed ji 4. Abiro biro. To kasi biro. En to nyalo donjo iye. To in abiro kawu. Oh baby, niko nawe. Oh baby, niko nawe. Oh darling, niko nawe. Oh baby, niko nawe. Oh baby, niko nawe. Oh darling, niko nawe. Watu wengi wanasema mami, eti sikufai mimi. Vumilia dadi, mambo yatakuwa fiti. Njoo kwangu mama, tulia, fungua moyo na pisha. Songea karibu. Unajifanya ni mjanja, si ndio? Sini. Unajifanya ni mjanja. Nimerudi tena ya Basi siku ngapi? Sinaenda kuwatafutia. Ni siku ngapi? Naenda kutafuta pesa. Hadi manyu ni pesa. Okuwa hadi manyu ni pesa. Nilikwambia aje? Siku ngapi? Mimi siburi chezea. Cheki. Aki yawa. Aki mtao. Aya, koro adhi luongo owadwa Paul Martinez gi nyaminwa Jenny Martinez mondo cholre mbele. Koro kapok adhi mbele adwa ni mondo owadwa wakwayi ni mondo iyielnwa wang' jaberi no, nyatendini no mondo wanene.
Martinez. Inene nade ben. Ma emomiyo ng'ato we wuon gi min to padore kuom chiege kendo gidoko ringruok achiel. Koro adwaro ni mondo owadwa Paul Martinez owachna weche. Hi, Martinez. Do take you, Jenny, as my beloved wife, in sickness, and in health, in happiness, and in bitterness, for richer, for poorer, until death do us part. So help me God. Do take you as my beloved husband, in sickness and in health, in happiness and in bitterness, for richer, for poorer. Rudisha miguu hapa. Sasa tunafanya hivi. Tunapiga huyo besta simu. Tunaongea naye atoe dogo. Basi toa dogo. Yawa kikunega gasayo ya wakikunega. Ngoja si kitu ngapi? Gasayo kikunega ya wakikunega gasayo ya wa. Asipotoa dogo. Ni aje mzai? Tulikuja kwako alafu ulihepa, si ndio? Unajifanya umejua. Utajua ujue. Ndio utafanya hivi. Na umodheri pia tushamlea. Tusikie sauti yake. Ya wangane kelne jogi pesa jogi ginega ya wa. Kenya Kisumo. Tukina batukian mana kaka nangisi cha. Sana nide wireru kaine kia to wachi ni dong na kweri. Jogo to nangi ine mane wawinjore kodi maber ni jogo kelo Obure. Ka ok kelo Obure ni giteki mano wachi ni anda sani anindo mane witado. De kata ode moka ninde. Pasai kelne jogi pesa. Umesikia? Tutafanya hivi. Tunakupea conditions. Hebu bonga na upala. Halo. Mzee. Naona hii kitu yenye kama mbele yangu taua. So owadwa Paul Martinez inyalo rwako ne osiepi mihero no ring. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sigala moro. Alafu wewe tutakuacha. Umesikia? Yawa. Sasa mbona mnanifanyia hivi? Mko na roho mbaya wajinga nyinyi. Roho mbaya ndo ameishi kwa hii dunia. Hadi nini? Nani mjinga? Mko na roho mbaya kama shetani nyinyi. Koro nyaminwa Jenny Martinez inyalo kawo ring. Apenjo kama, bende nitiere ng'at madiyer ni arus Paul Martinez gi Jenny Martinez kik dhi mbele? Mar ariyo, achaka penjo, bende nitie ng'ama diyer
ni arus Paul Martinez gi Jenny Martinez kik dhi mbele. Mar adek, achaka penjo, bende nitie ng'ama diyier ni arus Paul Martinez gi Jenny Martinez kik dhi mbele? Aneno wadwa kacha cha oseting'o bade. Koro onyiswa ne gimomiyo arus ni ok nyal dhi mbele. Okay. Nyako ni. Onego beni riwa Rus gi Chief Obure. No, that can't happen. God! Ok maneno ni. This can't happen. Yes. Tiko sedon. Ase biro. Arus ni ok nyal dhi mbele. Chief oda ni marito. Tawacho kama. Nyako ni adware gacha. Oko. Piyo piyo. Chop. Bodyguard. Kila mtu angalia. Mora udi madongo kod udi matindo. To ka ufwenyo kuma jalno dakie, make sure ni ukelo nyakono alive. Awinjo kanyo. Temuru matek mondo ukel nyako. Ay, ngano nyalo keta rusa matie gi pesa na. Ha? Mane ukende wach mawang'o iya moingo weche te. Ma wanyalo timo. Bana ngano bo ng'e adier. Gima wuod ng'a to min gi nyakanye. Ha? Mano ok nyalre. Gima timore? En ni arus ni ane makura tieko rewe. Kosi ni neno nade? Adwa ni gini oriwe nikech ino kurwakni tere. Ineno wachno nade? Arus ni Nyaka watime ka. Wuoche na odong'. Lakini kata ai nyaka wuoche odong'. Wuoche to usijali wadhi nyiewo moko. Ai, koro watimuru nang'o? Omuma kinyalo tieko riwe to omuma bana nikech Saraji onego bed ni sani kora dhi abedo chief. Arus ni nyaka wariw kendo mwacham nyaka ke. Kabisa. Mwatiek. Kanyalore. Timuru kamano bana. An gi stress mang'eny. Rito uru kanyo ndake kamate. Yani Obure nyalo tango na mwono ka paro na we kamano. Hey. Cute. Ada wuondo Obure ni an gi ich. Kendo dwang'e maber ni an gi ich. Adwa dak e dala Obure ni. Adwa make sure na ka mwondo Obure Hodi. Hello. Chief. Hey. Maiya sana. Tana ngani yao. Babe. Obure. Chief. Hey, hodi. Ya Obure benti dala kadiri yawa. Amos. Baranya mama. Ariyo maber. Ariyo maber. Ma doge ka Chief Obure. Hey, mai ka Chief Obure to ine nga? Amanyo Chief. Ha? Adwaro Chief. Chief ema manyo. Imanyo Chief? Amanyo Obure. Oh. Ina nga Obure? Chi Obure. Ha?
Rita kanyo moni matin. Rita. Wach ma nyaka riw arus ni sa. Koro adhi luongo groom gi bride mondo obi mbele kae. Biuru. Nama ne bet ka e nyathi manyako. Nama ne bet ka. Nama ne bet. Iwacho nang'o mam? An Chief Obure, abiro ka biro dak. In Chief Obure. Ibiro dak. Abiro dak. To inini? An min chief. Ha, madhe. An madhe. Ina min chief. An min chief nyathina. Iwacho ni in jaod chief. An abiro ka madhe, abiro kani abiro dak. Msika. Nikech amor ka romo kodi min chief. Nikech chief no, ineno kaka ineno ni. Chief amo an kaka ineno ni, ineno. Lolwe chief. Mano wuoyi marandiri. Kendo chief. Dichuo sawa sawa. Emo mi abiro dak e dala ka. Nikech chief emo mi an kaka inena ni. Kama. To iluongi ni ng'anyara. An nyasuba. Bride, step forward. Together with the groom. Koro, ayelo kitabu maler mondik maler ayanga kawacho maler ni dichuo gi dhako nyaka tim arus kendo arus ni atime kendo atieke afinalize mano gi kisungu afinalize maonge ng'ama nyalo chak kethe kata matin. Winjo wachno kaseriwe to ng'ama nyalo kethe onge. Koro Bwana Paul Martinez gi nyaminwa Jane Martinez, adwaro ni koro Jane Martinez orwak ne Martinez tereno. Nyingu wuoro chuny matakatifu sugino kabisa miragadi pamma ma arwako ayanga odonjo wa Nyadhe. An gimokela maduong' mondo mi awach ne Obure ere. Obure owuok matis nyara. Wadhi adhiya mos minwa. Inyasuba. To nyingi ng'a? Ne, madhe. Wach maduong' en niya. Kamano mama. An gi ich. In gi ang'o? An gi ich mar Obure. In ng'ang'o? Tudo ng'ineno gi wang'i minwa yawa. Paul Martinez, neni in wuod chief. Ichalo gi Sulaiman. Mondike Biblia kitabu mar Muma. Iwinjo wachno? Bed ka simba. Bed wuoyi manyangaf. Iwinjo kanyo? Wuoyi mar rowak. Kik gimoro amora buogi. Ne kaka koro in gi nyadende ma wang'e yom. Kik ng'ato mayi gima Nyasaye osemiyi. Kik iwene Satan. Iwinjo wachno? Ok ing'eyo ni kata Solomon bende ne nigi mon mang'eny to kendo notimo godo arus. Bende ng'ama notale ne onge. Nokawogi mana pole pole. Iwinjo wachno? Bas. En wach ang'o? Nwang'e gimiwacho kendo nyasu. An gi ich Obure. Mani luongo ni
Nyasu. Aku jangan matiin. Aku jangan lagi mau kepala. Obure boy barandiri. Hey, kono give me time. Kau back. Allow me out. Hey. Hey. Boy barandiri abus nani ya ye. Koro matimore sani kek mondo to kata ka kek poko biro adwaro ni mondo kori kise ma koro jaodi ayanga koro kek nyalo biro ji ochiem kendo miel ayanga kek benu kaw Kek no dong kucha. Ai, joko chamo kegwa. Mana ingeni kek no ne miyo pesa yawa jogi. joka nyoka o kek mocha Ere kaka iringo tiwe kek ewi mesa ne jogo yawa. onge wach Nyachamo kata kiny. onge wach kini wachame kata kiny Wadhi amne chi nyathina ni endi chiemo. Mondo mi apuonj kaka inyalo los chiemo e dala kae. Nyasu ba. Ma, wuoga ne minwa. Wuoga ne. Mama. Inindo. Ingeni ya. Angei. Ni sani. Lakini ano hii chalni. Okadwa ni tiyo tich matek. Iwinjo? keturu lwetu e muma riuru lwetu e muma kaka jok moseriwore aya witness imbe be mondo koro iriu lweti kanyo ma en gima opedha yanga mano nyiso ni imbi neno gi wang'i gad bi ket lweti ka ket sei bas koro adwaro ni wacho gigi bang' iluwo gik mawacho iwinja onge ng'at mane wuonda gi soda ang'iyo gi soda njagi onge ng'ama ne wuonda gi ring'o kang'iyo ga poth onge ng'ama ne wuonda gi ring'o kang'iyo ga poth iwinjo gik mawacho no maler aya mar adek to kende mane pogi gi jaodi to kende mane poga gi jaodi